Wagone Nyasaye kamano kuom ng'wono kod ber motimo odiechieng' ma kawuono. Oyie mondo wan koriere kwa ngima dongi bak dok ne polo malo. Janeno mar Kala TV, erokamano maduong' wagone Nyasaye kuom ochako duogo e yamo odiechieng' ma kawuono, erokamano. Odiechieng' ma kawuono wan e lesson kendo wan lesson mar 4 ma thuon wach wacho ni richo e kanisa. Kapok wadhi nyime takwayo mondo walem, geng'o mondo walemo. Ruodha mantie polo malo, jaduong' erokamano kuom ng'wono mitimonwa. Yie mar chako ere kawuono, duong' pako ni polo malo. Wagoni erokamano bende kuom kwe misemiyowa e piny ngima Yesu kata wentie andong' kod achiedh mopogore timako ngima, wagoni erokamano. Wan ka Yesu duono dok puonjore wachni, miye roho mari otelwa weche duto kech Yesu jawar. Amen. Jawinjo kata janeno, Sabato mokalo nyocha waneno ka wawuoyo ka wapuonjore kuom wach mar kanyakla kata bedo achiel e kanisa. Nyocha wayudo ka kanisa ma Korintho kata kanisa mwaleme kodi kawuono nigi pogruok, nigi andong' mopogore opogore kendo nigi pogruok e kind jolemo giwegi. Ma ne nie piny Korintho bende. To Paulo kanotene wach kod jok od Kloe, kiso buk mar jo-Korintho nogo mokwongo 1:11 ka jo-od Kloe otene wach kuom gima timore Korintho, to noparo mondo ondik ne jo-Korintho kojiwo godo kendo kong'iso gimonego gitim. Ma emomiyo buk mar jo-Korintho ondiki. Buk mar jo-Korintho ok ondiki ka Paulo ni Korintho, but ondike ka Paulo ni piny Rumi, to seche eki notene report kuom kaka kanisa mane Korintho manoyale manochako jopuonjre ne dhi. Pile ka pile wayudo ka nitie jomoko e kanisa ma ka wach moro ok dhi maber e kanisa to chando chunygi kendo gino ni mondo oyud duoko kuom wach mowuok e kanisa no ero. To jomoko to nitie ma gin kata weche beyo kata weche richo to chalre gi achala. Jo-od Kloe nokawo thuolo mondo gidhi gimany Paulo mondo gipimne kaka kanisa mane gichako manochako ne chalo. To bang'e ero wayudo ka Paulo kwero jo-Korintho, joma ne chokore kanisa ma Korintho, ni ka pogruok poni diergi kamano to nyiso ni gin roho mar Nyasaye. Nyiso ni kare kata kanisa mwaleme kawuono, ka ok wanyalo bedo piny mwalos wach, ka ok wanyalo bedo piny mwawuo, to nyiso ni nitie pogruok. Ka pogruok ni diero kamano, nyiso roho mar Nyasaye ma onge. Kik roho mar Nyasaye en nyiso keto achiel kaka Yesu nowewa. Wadhi e lesson ma kawuono ma thuon wach wacho ni richo e kanisa. Jandiko wacho wach moro ka eri monego wawinji. Jandiko wacho wach moro ka eri monego wawinji. Owacho niya, pile ka pile obwongo wan go ni eri nitie kaka ochalo sipanj. Tiende ni gimoket kuome, gimoketie iye, gimoketie obwongo. Obwongo biro kawo ma kata ka ok inyal pare to en e obwongo kanyo. E yo machiek, gik ma waseneno nyaka ne nyuolwa gin e obwongowa ka. Gik ma waseneno kata ma wasewinjo mokadho alwora ma wantie gin e obwongowa ka. Ma kinyalo miwa thuolo kata kinyalo el thuolo, inyalo yudo thuolo mondo el obwongowa, tibiro yud ka gigi duto te ni mane obwongowa kanyo. Kata wanyalo parogi kata ok nyal parogi. To owacho niya, ni kanisa ok ohonore ahona. Kanisa bet ga e dier oganda. To kanisa kobedo e dier oganda kata kanisa un e dier jomoko, wan kanisa me kuonde mwadake eki, tie kanisa e Luoland, tie kanisa Kisiland, tie kanisa Loyaland, tie kanisa kata piny jo Amerika, piny jo Arabu, nitie kanisa kuonde piny jo China, tie kanisa kuonde mileme. To wacho niya, ni kanisa ka kanisa biro kawo kido mar oganda, ma obet e diergi no. Tiende niya, ka in e piny China to wan gi ji tieng' e piny, wan gi jomoluoro Nyasaye, to wan kod ji ma gin gidak luoro Nyasaye to gidak e kido mar dhano, ok kido mar luoro Nyasaye. Kido mar dak kata Nyasaye onge ema gidak godo. Koro owacho no kanisa, ndiko temo leronwa ka niya, ni kanisa ka kanisa moro amora manochaki, bed nowargi kata ok owargi,
to nyiriri mag kido mag anyuola kata kido mar kama gintie nyaka yude e kanisa no. Ki biro kanisa mar Duoland, kanisa mar Luo, yudo ka nyiriri mag kit joluo moko ni e iye kanyo. Ok kido mar Nyasaye, kido mar dhano mopodho ni e iye kanyo. Kidhi e piny Kisii, yudo ka nyiriri mag kit ja-Kisii ni e iye kanyo. Kidhi e piny China, yudo ka nyiriri mag kit ja-China ni e iye kanyo. Nyiso ni kanisa en kama oting'o ji mopogore opogore ma jomoko obende obiro kod pachgi man piny. Koro ng'ama kelo mondo oluok kanisa mondo kanisa obedie wang'e e okang' ma Nyasaye dware en mar Roho mar Nyasaye kendo en mana Roho mar Nyasaye. Thuon wach wich wuoknwa e buk mar Jo-Korintho mokwongo 6 wesne 16 ma 19 mawacho niya, ni donge ung'eyo ni ringreu en hekalu mar Nyasaye, mar Roho mar Nyasaye odakie. Gima kelo wach ni eri, Paulo oyudo malong'o kendo wacho niya, Jo-Korintho wacho ni Korintho ne en piny mane en kanisa manochaki boma ni eri ne itime ohala, ne en kama ohala ne dhiye maber, ne en kama ne jinde kiseyudo dhi ohala, pesa ne chwer kanyo. Koro pesa kosechwer to nwayudo niya, ni ka koro chode ne malo kabisa, richo maduong' mane timo ka maduong' ne richo mar chode ne malo ka maduong' kabisa. Nyiso ni bache noger kanyo, clubs ne kanyo, hima kuto heli mathoth dhi timo gweng'wa ka. To kata kamano, kuno be ne itimogie. Chode ne kanyo, gik molilo ma ok dhi gi dwach Nyasaye gi eki duto ne kanyo. To kata kamano, sama gigi ne kanyo eri, ne wayudo ni Jo-Korintho, ei Korintho kanyo, wayudo Jo-Kristo manolokore. To kata ka gilokore, to kitgi mar Korintho kata kido, gibiro gi kido mar dhano yang'owa ei kanisa. Kido ma oko cha gikele kanisa. Koro ema Paulo wuoyo kodgi to nyisogi niya, owuoyo jo kama, gima utimo ni eri, bedu kung'eyo ni ka koro pogore ma dala machielo, ma eri en dala machielo. Koro bedu kung'eyo ni ringreu koro en hekalu mar Nyasaye, mar Roho mar Nyasaye atimo ang'owa odakie. Kata onyisogi niya, ni koro weuru terruok. In other words, weuru chode. Oko owuoge joma ni oko. Paulo wuoyo gi joma ni e kanisa, kokwero jo kanisa ni mondo we chode. Nang'o? Nikech e okenge eki, sama Paulo wuoyo kama ni eri, osewinjo report kaka kanisa ma Korintho dhi nyime. Ok ang'eyo ni ito kanisa ni chalo nade. Ok ang'eyo ni uto kanisa udhiye nade. To gima ang'eyo en niya, okang' ma kanisa nitie kawuono chal gi okang' mana kanisa ma Korintho ne nitiere chon. Kech kawuono ji timo gik moko ni kare nyim Nyasaye, to ng'ama wachno ochuno onge. To ago erokamano ne Nyasaye ni e kanisa kanyo nitie jomoko ma kojok dhi maber to chandogi. Wadwa ng'iyo kawuono kaka weche gi eki, gik mane yie mar Jo-Korintho kod timgi kaka ne gitimo. Yie kod timgi kaka ne gitimo. Buk mar Jo-Korintho mokwongo 5 kichake wes 1. Paulo wacho wach moro kanyo. Owacho niya, Jo-Korintho mokwongo 5 wes 1. Owacho niya, owetena, wachore malong'o ni terruok ni e dieru, ma kata mana kuom joma ok lem, kata mana kuom jopiny, pok one terruok ailano. Ka ng'ato terore gi chi wuon gi owuon, nyathi terore gi min, to wuoyi be terore nyathi terore gi min wuoyi be terore jaduong' be terore gi chi wuode kata gi wuode gi chi wuode. Owacho ni chode machalo kamano pok none kata kuom joma ok lem. To ma to wuoye kanisa nyathi Nyasaye wacho donjo ni nade. Sama Paulo ne ndiko, ma Paulo ne wuoyo, buk mar Jo-Korintho ne pok nondiki. Buk mar Timotheo ne pok nondiki.
kata buk mar Yohana gini pok nondiki. Yo machiek New Testament te ne pok ondiki. To Paulo ka address weche aila gi eki kotene wach kod jood Chloe, kendo an gadier ni ng'ato ka ng'ato jok mane timo gi eki nondik nyinge piny maler mondo Paulo okel pek e kinde kod jo mane timo gi eki. To Paulo kotene report to kao muma dire no muma ne gin buge 5 ne oken buge 66 gi. Odhi e tim Jo-Lawi 18 Wesley 7 wacho niya, kik iteri gi chi wuonu kech mane kuodo wi wuonu, bende giteri gi meru. Koro gik ma Nyasaye okwero ema wayudo ka Jo-Korintho timo e kanisa. Kata wan bende kawuono e kanisa mwaleme kodi, nitie ji oganda mathoth ma gin gitimo mana gik ma Nyasaye okwero. Kawuono kiwe wach ma chode e kanisa to ji duoke niya, donge ji time? Jomage matime? To ka ji time to Nyasaye to wache yang, to wache ng'at Nyasaye. Nyasaye ok dwar chode at any cost. Okwe niya, ng'ato kik tere gi chi wadgi. Wadhi na mbele kanyo. Ng'ato kik tere gi chi wadgi. Kawuono kineno kanisa mwaleme kodi, Paulo nego bi to wacho niya, sa ma Paulo wuoyo gi Jo-Korintho kondiko negi barua to nyiso gi niya, wane tich adek onyiso gi niya, thuon wach wacho kedo kod mibadhi e gino chare makore chiel, kedo kod mibadhi. Mibadhi odonjo e kanisa, to kodonjo e kanisa kamano en badhi materruok. To gimarach ka eri ni jo kanisa man Korintho gin ineno kaka ni gino nomol. Kaka un bende kanisa ukaw nito ok en nomol. Kawuono terruok nomol, en gima kawaida nikech ji time. Kata ka ji time kamano to ok en gima moro Nyasaye. Nyasaye ok dware. Kiluongo ni ng'at Nyasaye to Nyasaye ok dwar chode ei kanisa. Ondiko e buk mar tim rapar mar chik 23 Wesley 17 owacho niya, onge ja-Israel, wuod Israel kata nyar Israel moyiene bedo jachode e od lemo. Tere niya, olemo to chodo, olemo to chodo. Nyasaye ok dwar mano, okwer. Koro kendo kinde kanisa kawuono tichodo to gima chadi bende onge, gima orach kodi, nyiso niya, ichal gi Jo-Korintho, ionge roho mar Nyasaye. Ke roho mar Nyasaye biro nyisi ni ma gima Nyasaye ok dwar. Kawuono kanisa oba wang'e nikech thoth waoyo mise. Nyasaye noketwa mise mare ma en wachne mondo wapuonjre, wawuothie. To dhano muoch wacho niya, ni mago chike machon Yesu okelo ng'uono. Apiny jawinjo kata janeno, Yesu nochodo chinga, nochode gi nyar ng'a? Onge. Ok inyal wacho, be ok inyal ng'eyo. Tiende niya, Satan odonjo nyaka e od lemo mogo pach jolemo bindi, miyo jalemo ok nyal yango gima ber gi marach Nyasaye ok dwar. Kawuono kiwuoyo weche ma Paulo kawuoyo weche ma mibadhi mane piny Korintho, to wacho niya, ni ng'at machal kamano, ng'at bedo ka chodo ei kanisa, namba 1, onego riembe ok e kanyakla. Onego riembe oa e kanyakla kabisa. Kichwach chieng' nosewuoyo kodwa chien kacha kowacho niya, mondo wapogre. Onyiso Jokristo, Nyasaye wachonu, Jokristo moko achiel osaw chien, Nyasaye wachonu
ni kik uchak ubed gi ji, kik uru ji materure. Ng'at machal kamano onego gole oko e kind ang'owa, e kind jokristo. Kosegole to onego yale. Koseyale moyud ni en adier, noseyale. Kinde Joseph chon ondiki buk mar rapar mar chik 22, Wese 22 kod 24 nyaka 24. Ondiki niya, ka ng'ato yudi ka terore gi chi wadgi, to jogo nyaka og kite mi tho. Mano ke Israel. Koro kawuono to yes, thoth wacho ne kinde ng'uono. To ng'uono ok en ng'uono kaka ineneno. Ng'uono nigi kindene. E piny Sodoma gi Gomora en ranyisi. Nyasaye nowuoyo kod Lut. To wacho e buk mar Petro mar 2 Wesa 6 ni Nyasaye nokumo Sodoma gi Gomora mondo obed ranyisi ni wan duto ibiro kumwa e giko mar piny. Joma chudo tek kaka kono ok kite. Chuda. Kite ok nogoigo. To gima nyaka bed kwa ng'eyo, Yesu wacho e buk mar Luka 10:30 ni chieng' ma dhano othinyore, to chieng'no eka nokum ji kanyakla. Joma ne timo gik maricho te kanisa gi nokume kanyakla. Wadhi e yweyo matin, kata wachako dugo kendo, kete mana ka, wadong kodak matin, kete mana ka eri, wadhi e yweyo matin, ka wadong nono godo weche mamoko ma Nyasaye pod ang' nomiwa. Jawinjo kapok odhi e yweyo, adwa ni ikaw mumbi kendo isom ane buk mar rapar mar chik. Koyude ng'ato ka terure gi chi wadgi, to onego go gi kite. In kawuono kitero gi chi wadu, ok nogoyi gi kite. To okani ne kum mabiro biro odiochieng' achiel ka wan ikumo ji kanyakla. Ok mano kende. Koyudi ng'ato, ka ng'ato yudo dhako minyuomo, mana Proverbs 3 miyo terore godo, to nyaka goye gi kite. Tieni kawo nyar ng'ato terruok godo ma ok chiegi. Dwach Nyasaye en niya, ka in wuowi kendo en dichiel, ok en kend ma casual, moko ni jogi en jopadei. Kend ne en dichiel, e nyim Nyasaye kend en dichiel. To bende onge ng'ama noyiene riwore gi dhako moro kata nyako moro amora unless nyaka chieng' keny. To kawuono to piny odhi adhi kaka odhino, to ibiro kumwa kanyakla. Wach machielo mane wachono madhi mondo bende ng'e kapok odhi break. Nyasaye biro kumowa kanyakla kaka nokume Sodoma gi Gomora. Ma duond Yesu kod duond Petro gire wachne kanyakla. Yesu macho jang'uono no. Som buk mar Luka en 17 West 30 iwinji ma Yesu wacho. Wacho ni biro kumowa kanyakla. Chieng' no ema nokumwa kaka nokumo Sodoma gi Gomora. Ka ng'ato oyudo nyako bende ne ritore mane ok oyiene mondo oriwe gi wuoyi moro amora nyaka chieng' keny. Kanoyude nyako modhi ka tedo to onge gi ringre ne ok en virgin, nyako no ni kelo ranyisi ma nyiso ok en virgin, to ne igoye gi kidi nyako tho. In ok bi goyi, in ketho ringri, ok nogoyi kawuono ok bi goyi kod kite. To wacho chieng' bura ka Kristo wuon biro chieng' ma bi chokwa kanyakla mondo wan duto omiwa kum mowinjore kod richowa. Yiuru wadhi e break matin, then wachako dugu kendo e nying Ruoth Yesu.
wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich, saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo. Kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Erokamano chako dukno jawinjo kendo neno ma Kala TV. Oweyo ka Paulo kedo kod mibadhi mananie kanisa. Kendo mibadhi manie kanisa kanyo ero, Paulo ong'ado negi rieko kaka ginyalo deal kod ng'at moyudi kata moyudi e weche mag terruok kaka nosewuoyo kodi chande. Kendo wadhi wach machielo mawacho ni rito kanisa kata keto picha mar kanisa obed gima en kanisa ma Korintho. Thothwa paro ni koyude ng'ato gi mibadhi moramore e kanisa ni to kokwere ni to obiro we lemo, to kiwe mani lemo ni ber mondo ji obed ji abich madhi e polo motimo dwach Nyasaye molo bedo ji 100 matimo tama dwach Nyasaye. Koro Paulo wacho niya, ng'at ma kama koyudi nitie mibadhi e kanisa, ng'ani ket tenge. Koseket tenge, ng'ani koseket tenge to nyaka winj wachne. Kosewinj wachne to ok winj wachne no, ebe nyaka ji tete. E piny Israel na wacho ni chien kacha ni ok chiel ng'ato kod kite kaonge janeno. Kendo joneno ne bedo 2 kata 3. Ne ok chiel ng'ato kod kite kaonge janeno. Kanisa bende kik yal ng'ato aila ni eri kaonge janeno. Nikech nitie weche moko minyalo wacha mar ketho nying ng'ato. Neno nyaka bedi kendo evidence be nyaka bedi manyiso ni gima kamano notimore. Bang'e tikete kando, igole lemo. Kosegole lemo, ok ni riembe kanisa. Lemo koro ok obed achiel kuom kanyakla. Onyago lemo to onyadhi leme bende dalane. Umiye thuolo mar yweyo kuom ndalo moko mobiro winjore kalure ka kanisa chik mar kanisa wacho. To ma okel thuolo mar riemba ji aoya e kanisa. Ng'ama iriembe kanisa kata michungo, ok riembe michungo, imiye thuolo
kaka jogo no winjire kaka jotelo no winjire. To chandruok mantie ka eri ni chal mane gima tika wuono. Paulo kose winjo wach ni to chako mede wach moro ni jogi eki tokma ni ka gine kanisa kanyo to kokwer ng'ato wach moro to rieyo kot. Jokorintho mokwongo 6:1 orieyo kot, odhi yalo wadgi e kot. Paulo nyiso gi niya, uwinjo osiepena, sama ng'ato tere to moro nyiero kikwere to tere kot ni ong'iyo ratich, odhi manyo ratich e kot. Paulo wacho ni kuom jokristo kama ulemeno, jakristo ka jakristo ok onego donj ne wadgi, ok onego tori wadgi bunyimu jopiny. Winji, ino kot magweng' ka kata ober kata olich to nying Nyasaye ok en gimoro. Emi Paulo wacho niya, utero bucheu e nyim jok ma Nyasaye okwan ka jok moko. Upiny dongo ng'eyo ni obiro yalo nyaka malaike. To kubiro yalo nyaka malaike, ok wanyal bedo kod joma riek e dierwa manyalo yalo buchewa ka jokristo kata ka jokanisa. Yo matiek, kanisa ka wach moro nitie, ka wach moro chwanyi kinde kod wadu, namba 1, Yesu moluwo bang'e jalo biro golo e piny to e dala mochwere manyaka chieng'. Owacho e Mathayo 18:15 ni ka wadu moro ni kodi gi wach, dhi mondo ilos kode. Kotamore winji, kowinjo wachni ka un ji ariyo, tiloso kindi kod wadu. Kendo wacho uru makamano. To kotamore winji, to kaw ng'at machielo ji ariyo kata ji adek mondo koro weche ng'ere malong'o e nyim ariyo kata adek kaka muma wacho kana so ikin ga jande. Mano Yesu mawuoyo, Yesu mwaluwo bang'e. Ok owacho ni ng'ato dhi lonye wadgi ka chief kata ka ng'o mondo ji dhi oyal. Jokristo ok onego dak kamano. Owacho kota ji ariyo kata ji adek go, to koro tere e nyim kanyakla ma jolemo. Ok owacho ni nyaka dhi tere jela. Koro teri e kanyakla ma jolemo. To kotamore jo kama kanyakla ma jolemo eko, ni to koro weye ka ng'ama kia Nyasaye. Wach mogik mondo Yesu mawuoyo. Wan kawuono wapimo tekowa kod ng'eyowa gi nyalowa gi pesa ma wan go. Ng'ae dwa ng'e ni an ng'a. Gima chal kamano timore piny Korintho. To otimore nyaka chieng' kawuono, ma kawuono ok ikwer ng'ato ni gima kama timore rach. Mano odhi luongo ni amani my lawyer. Adhi luongo ni lawyer, adhi luongo ni okil mara, aluongo okil mara. Kanisa nyaka bedie gi ji manyalo kwero wach ka wach obedo matek kata ka wach moro chochni e kanisa mondo kanisa obed kod nengo mane Yesu oweyego. Nyaka kwer wach. Weche mag terruok, Paulo kwer kendo wacho ni ok oseluongwa kama oluongwa ni eri, ok oluongwa e dwanyruok. Ok oluongwa e dwanyruok, to luongwa mondo watine Nyasaye. Ok oluongwa e dwanyruok. Mano jo Thessalonika mokwongo 4 Wesley 1:8. Nyasaye ok oseluongo. Embe kata kulo embe kata kano wuoyo kod ji, ok owuo kode koyonde kod weche mag piny ni. Kawuono thoth ji ohero weche minyiere, ji ohero weche mimiyo ji mor. Gik madhi weche mag piny moro dhano ahinya. Kendo kata ma joyalo wetena moko bende ka gineno ka giyalo, to gikawo weche moko mag piny gisoyo ang'owa, gisoyo e yalogi. Paulo wacho ni ne wan kana biro iru, ne ok abiro mondo alombu gi weche mag piny ni. Nabiro mana ka wuoyo kodu kuom weche bang'owa, weche mag polo ka jal mane tiyo di ang'owa, Roho mar Nyasaye. Jakristo ka jakristo nyaka chiki kod Roho mar Nyasaye. Jakristo ka jakristo nyaka lu dwaro mar Jehova Nyasaye. Jakristo ka jakristo nyaka winji dwond Nyasaye e okenge duto. Wach mogik, Paulo wuoyo weche mag keny, weche mag keny. Kichake 19 ma Jokorintho mokwongo 6 tibiro nyaka 7. Adwa ng'ade piyo piyo kesa dhi ng'adowa. Paulo wuoyo kuom weche mag keny
konyiso gi niya, gima nyaka ung'e ni ng'ato ber kod chiege owuon. Ng'ato ka ng'ato nyaka bed kod chiege. To chako niya, ma golo parona, de ji duto bedo kaka an, to nikech tema terruok ng'eny, ma jokodhe mokwongo abiriyo chake wesa chiel ibiro piny, kech tema terruok ng'eny, koro ng'ato ka ng'ato ber kod chiege owuon. Ti jalemo ka jalemo bire bere kod chiegi, we manyo chi ng'ato, we kawo chi ng'ato. Keny ber, keny mit, ka ng'ato o stick to chiege. To Paulo wacho niya, kata Biblia wacho niya, kodwoko chandruok mane ni Korintho, dichuo ok oloyo ringre owuon, to makona dhako matimo ang'owa emoloyo. Dhako bende ok oloyo ringre owuon, to makona dichuo matimo ang'owa emoloyo. Kuom mano, kik utundu gima owinjore, mak mana kuwinjore kindu uwegi, mondo ubiru thuolo mar lamo Nyasaye. Nyasaye oluongo chuo kod mon mondo gidag ngima maler, ngima mobidhore. Kosekendi, bed kod dichuo achiel. Weche mag keny oyiene mana joma osekendore kende ema oyienegi riwore achiel. Kapok okendi, kapok ikendo e nyim Nyasaye titerori kata iriwori ng'at machielo, mano en richo. Bed ni lemo, moso joma lemo, iwuoyo gi joma nie kanisa. Ng'iane kanisa u kaka udil kod richo. Ka wach moro mako ng'ato, udil kode nade? Ka wach moro osiko kanisa u, udil kode nade? Agombo ni mondo wakaw paro gi eki, mondo konywa kanyakla, mondo kanyalore to wang'iye ngima ng'ato ka ng'ato, ni to kare ere kama wasebothie kaka kanisa kawuono, to ere kama watim marekebisho. Nitie ji manie kanisa mawacho ni ginyalo dak kendgi, oyienegi dak kendgi, oyienegi dak kendgi kaluwore kod puonj mar Paulo. To ere gi puonj mar Paulo be, wang'iene wach e duond Yesu. Buk mar Mathayo 19, Wesley 11. Ka jopuonjre owinjo ka Yesu wuoyo kuom weche mag keny chakre verse 5, to nyiso Yesu ni to wach ka wach keny tek mana kamano, kare ko ji konego kendi. To Yesu nyiso gi niya, ni ji te ok nyal yie kuom wachni. Ji te ok nyal yie kuom wachni, mak mana jok ma Nyasaye omiyo were mar bedo kaka gin no. Owacho niya, okendo kanyo ji adek, chak verse 10 dhi nyime. Mathayo 19. Ni nitiere buoch apani ung'eyo buoch. Nitie buoch moko mano onyuol ka gin buoch, gin ok ginyal kendo whatsoever. Kech teko mar ng'ango onge go, teko mar keny onge go. To nitie buoch moko ma ji emoroyo. Mano Yesu wacho, ma ji emoroyo. Tiende samo ne githegi kod gweng', to ng'ane gone kod nyaka rogi. Kaeto nitie buoch moko ma gin to girore kendgi, winj kanyo maber, nikech tich tiyo ne Nyasaye. Mano Yesu ema wuoyo. To kanyo to wacho niya, ni ok ji te. Thothwa kawuono ure odak singo, ni wan kendwa, to wane kanza odak kendwa, to tino to walidho, tino lidhonwa. Mano Nyasaye ok dwar. Ji aila go na wacho ni ibiro kumgi kanyakla. Kaluwore gi Petro mar 2, buk mar Petro mar 2, 2:6. Kata kisomo kwa jo Luka 17, Wesley 29:30. Ka Yesu wuone mawuoyo. Tiwa wawe Nyasaye kamano kuom yero diching maka wuno kendo. Yeuru mondo were kod chode kanisa. Waweuru kod yalo jowete wa e weche e buche mag jopiny. Aneno ka wuono joma safa ahinya gin jo Kristo, misaro jo Kristo wetegi. To mano ok onego bedi. Ma Nyasaye dio kanyakla nyaka sabato manyien e nying Ruoth Yesu. Ma wuoyo kodi luongane jo bongo, awu kanisa modeso.
Ahora mos pasa tel so dende en die kambi manyawita ewi nyakati malo anego panga malo kanya se mondo bed kode ane so bed kodwa kanyakla nyakoni se bato manyiru Ruoth Yesu walemo ngono ni ber jaduong kum ber mitimonwa weche mopuonjore kawuono gi weche man kod tiendgi ahinya ne tutho ne kanisa mari jaduong ino kiwuoyo ka ino ka gimoro ok dhi marach tiwuoyo kanti ome iwuoyo biya jaduong iye mondo kawuono bende iloke chuny jogi mowinjo wechegi eki gik mar wach wasud kuonde machiegni msalaba gik masomo jawar amen nyeso bed kundi yakona sabato machiegni gi Ruoth Yesu. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't get up. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore jotugo motimogi kuonde magitimogie to gin tuke magi mabiro mana emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV.
bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 mamidhiambo nyaka saa 11 mamidhiambo. Kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Wago ni Jehova Nyasaye erokamano kuom ber kaachiel kod ng'wono mokelowa nyaka okinyi masani, kendo wabiro mondo mwalame ka wamiyo nyithi Nyasaye geno okinyi masani. Adwa mondo mwalam Jehova Nyasaye basto wadonji e wach ma okinyi masani walem. Nyasachwa manyalo gik moko duto, wamor nikech ng'wono kaachiel kod ber mitimonwa. Ikelo wa okinyi masani e Kala TV ka mondo mwakel geno ne nyithindi, yie mondo mi duong' mari onen ka wating'i malo to dwokore piny e nying Kristo ma Jawar. Amen. Maloso kodi okinyi ni en jayalo Pastor Fedi Olo, ka wan gi jayalo Elder Jack Oriwo mar Agen. Jehova Nyasaye notimonwa ng'wono mondo mwabede kiche ma Amazing Discovery e dala mar Kisumu ka, omiyo wabiro mondo mi walam kod Jehova Nyasaye. Wago ni Jehova Nyasaye erokamano, kendo wadwa mondo mi wadonji ndiko ma Jehova Nyasaye okinyi ni. Wach madwaro lose maduong' okinyi ni wacho ni giko mar gimoro ber moloyo chakruok. Giko mar gimoro ber moloyo chakruok. Adwaro mondo mi aterie e buk mar Ecclesiastes kisomo 7 wes mar 8 to ndiko wach moro madwaro mondo mi nyathi Nyasaye osomo kodwa ndiko no. Ndiko mar Nyasaye wacho niya, giko mar gimoro ber moloyo chakruok mare, horruok bende ber moloyo sunga. Erokamano. Jarieko miluongo ni Solomon ka ndiko e wes mar Ecclesiastes 7 mar wes mar 8 to chako kokelo weche moko ariyo, ochalo ng'ama timo comparison. To kelo wach miluongo ni chakruok, to kelo wach moro ma bende iluongo ni giko. To kong'iyo weche ariyogi, to nyathi Nyasaye wacho ni giko ber maloyo kuma ng'ato chake. Giko mar gimoro ber maloyo kuma ng'ato chake. Tumini niya, nyathi Nyasaye kaloso to okodich gi kaka ng'ato chako. Bende okodich gi kaka ng'ato chako wuoth. Okodich gi kuma ng'ato chako wuoth. To kuma nyathi Nyasaye ng'iyo maduong'e moloyo, en ong'iyo ni to giko mar wuodhi mane chako no ochalo nade. Giko mar kuma ne chako no ochalo nade. Kata kapo ni ne chako project moro, nyathi Nyasaye kaloso e wes ma wasomoni, to kolosi e chakruok ne, nikech chakruok to bedo ga gi weche mang'eny. Chakruok bedo gi challenges mang'eny. Chakruok nyalo bedo ni geno nyalo bedo ni onge. Chakruok weche nyalo bedo mang'eny. To nyathi Nyasaye kaloso e wesni to wacho malong'o niya, en okodich gi kaka ng'ato chako. En okodich gi kuma ng'ato ome godo. En okodich gi kuma ng'ato ome godo gimoro. To en gimong'iyo, gima chando chunye kabisa, ni to idhi tieko project michako no nang'o.
mano e gima nyathi Nyasaye lose. Nyathi Nyasaye ka loso to wacho niya, ong'e malong'o ni kata mana families mwachako, mwadake, ute mwachako, onyalo chakore ka oti ni piny, ka dhano ywaga ng'e, nitiere mine moko manogore, kata mana e chuo, moko mamadho kong'o, mamadho njaga. To nyathi Nyasaye ka loso to okong'i njaga mimadho ka ji ochako, okong'i kong'o mimadho ka ji ochako dak, bende okong'i kata mana gier ma seche moko ji donjo e dak ka ji nigodo. To gima nyathi Nyasaye ng'iyo, en ong'iyo ni to giko chalo nade. Nyathi Nyasaye ka loso resni, to nyathi Nyasaye ong'e malong'o niya, ni piny oru kawuono, to piny ru kiny, to biro ru odiechieng' moro machielo kendo. Koro gima chando nyathi Nyasaye ka loso resni, oneno kaka piny ru kawuono, ok kaka piny kiny ru odiechieng' makiny. Kaka piny ru nyoro, adieri mantiere, adieri mar wach, ni ok ene kaka piny kiny ru kiny. Kaka igani nochakore, iga ma wantiere ni, obiro pogore gi iga mabiro. Iga ma wantiere ni, obiro pogore gi the year 2028, obiro pogore gi the year 2030. Tumini niya, inyalo bedo ni chako iga ma wantiere ni donjo e wach moro ka in gi luoro, ka in gi chandruok, ka in gi ywaga ng'e, kendo ywagri tang'o momiyo na chako kama. Ema jandiko Solomon wacho niya, iwinjo nyathi Nyasaye, ok en kaka ichako, ok en kaka gino chakore kodi, ok en kaka ichako family, ok en kaka ichako project, ok en kaka ichako wandi. Gima nyathi Nyasaye lose maduong' ka, ni gima nyaka ing'e ni piny ru inyalo chako marach, to kaka piny ru, piny jabiro gi lokruok. Piny miwadakeni onyalo kelo ywak odiechieng' ma kawuono, to kaka in piny ru machielo to kelo nyiero. Onyalo kelo kuyo ma kawuono nikech oru gi kuyo, to kaka in piny ru to oru ka dhano nyiero. Emomiyo jandiko wacho malong'o niya, en gima chande kaka nyathi Nyasaye, ok ni kaka ng'ato chako, ok ni kaka ng'ato chako wuoth. En gima chande maduong' mong'iye ngimane, en kaka ng'ato dhi tieko wuoth. Emomiyo an bende biro mondo mi akelni genono, mondo anyisi malong'o niya, chako ok en gima lich. Kaka ichako, mano ok en gima lich. Kaka ichako, ka seche moko kech nitiere family, ok en gima lich. Ing'eyo ni inyalo neno nyithi Nyasaye moko mano chako marach. Nitiere kata mana jirani moro ma ang'eyo ni kaloso kamae, tineno e bathi, kendo ineno kumodakeno, kendo inyalo neno malong'o niya, adieri mantiere mayoke kaka nyathi Nyasaye mwadak godo e batheni nochako, nikech ing'eye kendo ing'eyo e yo mano chako godo. Koro mano kendo romo nyisi niya, kaka piny noru ni nyathi Nyasaye no, kane en matek nyoro, nyiso niya, kata mana kawuono gimochopeno en mana ru mar piny. Gimochopeno nyiso niya, ok en kuma nochake. Koro amba biro mondo nyisi niya, we luor kuma chake, we wito geno kuma intiere no, we ringo kuma neno intiere no, we ywaga ng'e kuma intiere no. Wan gima wang'iyo, kendo wan gima wang'iyo kaka jodolo, ni kuma ji tieko godo, mane machandowa, an kuma ng'ato chako godo wuoth, mane ok chande kaka jayalo. Nikech ang'eyo ni piny ma wantiere ni okelo geno, piny ma wantiere ni okelo nyiero, piny ma wantiere ni okelo kwe, piny ma wantiere ni ng'ato nyalo wuok piny moidhi nyaka e okang' moro mano onge. Adwaro ni mondo wadhi e ndiko moro, basto achop kodi e chuny wach. E ndiko mar Esta, kisomo 2 wech mar 19. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, kane ochak chok nyiri, noyudo ka Mordekai tiyo e dhoranga ruoth. 2 wacho niya, 19 mar wach mwasomono, ndiko wacho niya, Mordekai kochako wuodhe, kanyisi ni chako gimoro ok lich, kuma ng'ato chako ok wan wang'e, kumichako godo okang' mano ok lich nwa. To ndiko wacho niya, Mordekai kochako wuoth, to wuodhe mokwongo
ochako ka en mana jarit rangach. Mordekai kochako wuoth to chako mana ka en rito mana gate mar ruoth, ma ka ruoth donjo to yawne mana gate, ka oganda donjo to yawne gi mana gate, korwako gi e dala. To ema kelo mondo mi onyiso niya, nyathi Nyasaye ni mano ne mana chako ne, mano mana kuma nochako godo, mano mana kuma ne piny orume odiochieng' mane orite getino. Tanyiso niya, nyathi Nyasaye no kata nochako e okang' manochakeno, to nikech piny ne ru, an gadieri ni nyathi Nyasaye no nokotieko kaka nochakono. Abiro mondo mi onyiso niya, chako nyathi Nyasaye wach nok lich kodi, kume chakeno manok lich kodi. An kume dhiye kaka jayalo ema chanda, nikech ang'eyo ni ywak ni kawuono to odiochieng' makiny nyiero nitiere, ywak ni sani to ka kiny piny ru to gik moko maber nyalo biro manyalo biro timore. Emomiyo Mordekai ochako korito mana gate. Mordekai ochako ka onge geno. To ndiko wacho e ndiko mar Esta 10 kisomo wes mar 3 to ndiko wacho niya, wes 3 ndiko wacho niya, Mordekai Jayahudi ne en jalup ruoth Ahasuerus. Noyudo duong' kuom jo-Yahudi kendo jowetene mang'eny nohere, nikech nodwaro mondo jogi kaachiel gi nyikwagi odag maber. Erokamano. Kisomo ndikono e wach ma wasomo mokwongo, owacho malong'o niya, Mordekai kochako to chako korito gate, ochako koting'o rungu morito godo gate, ochako korwako mana lewni ma jorit gate marwako. To mano ne mana chako, nyathi Nyasaye mano ne mana kuma nochako godo. Koro ndiko wacho niya, sama nodhi mbele to nikech piny ne ru, to ka piny ru to kelo gigo maonge, piny ne ru to kelo geno maonge. Chieng' moro achiel piny noru ma Mordekai opo ka en bende obedo jalup mar ruoth. Nyathi Nyasaye geno nitiere, nyathi Nyasaye ng'at ma winja okinyni ma wantiere ni, abiro mondo mi asiem ni Yesu wuod Nyasaye ma kelo geno kuonde ma geno serumo. Nyasaye moramoni en okelo geno, en gik manotamore okelo moketi, en kuonde ma ji ywake okelo ma dhano nyiere. Imagine ng'ato chako ka rito gate, ng'ato chako koting'o nyaruga, ng'ato chako ka rwako uniform ma jorit gate ma irwako. To ndiko wacho niya, to kaka piny ne ru opo kochopo e okang' ma en bende obedo jalup ruoth, nyathi Nyasaye chako ok en gima lich. Kume chako godo ok lich. An kume dhiye ema ng'eyo ni lich miwuoro, kendo kume dhiye ema ng'eyo ni geno nitiere. E ndiko mwasomo kisomo Esta 8 kisomo wes 2, nyathi Nyasaye ndiko wacho niya, Esta 2 wes 8 ndiko wacho niya, eka ruoth nolonyo tere manoyudo osegolo kuom Haman mi omiyo Mordekai, kendo Esta noketo Mordekai mondo obed jarit mar od Haman. Erokamano. Kitieko somo wes mwasomono to ndiko wacho malong'o niya, ochako ka en korito gate, ochako ka geno onge, ochako ka seche moko koyo ne chame tie gate, ochako ka chiemo malong'o ne onge, ochako ka salari malong'o mano nyalo soyo e mfuko mare ne onge. To kaka piny ne ru opo kobedo jalup ruoth, tok mano kende, tieko ema tiere gi nengo. Kuma ji dhiye ema tiere gi nengo nyathi Nyasaye. Ndiko otieko ka wacho niya, Mordekai kosebedo jalup ruoth to piny ochako ru, maka piny ru to opo ka en bende obedo ruoth, opo ka en bende obedo prime minister. Gima kelo ndi okinyi ne nyathi Nyasaye ming'iyane ngimane kuma ng'ani nochako godo, ng'iyane kuma nyathi Nyasaye noa godo. Owa ochako korito ji, ochako koonge geno, ochako ka koyo chame, ochako ka chiemo onge. To kotieko wuoth to otieko kobede kom, otieko ka ema koro yawne gate
yaw ne gate e bende koro neno ber maseche moko noko nyal neno kani ochako wuoth emomiyo wach ni ka kelo nyukinyini tanyisi malong'o niya we ywak kume chake we ywak kuma intiere we ywak kume neno wuodhino chakore godo kuma intiere no an kanya nyise niya mano ndalo moketi kanyo ndalo emoketi kanyo to kaka pinyiru nyathi Nyasaye an gi geno ni mano to kidwaro mar Jehova Nyasaye ngimani kuma intiere no ok en dwaro mar Jehova Nyasaye. Nyasaye onge madongo niya nitiere giruikoni mbele maber. Ing'eyo ni Nyasaye ni kaloso to wacho malong'o niya an Nyasaye an kodu gi plas mabeyo to plas no ni mondo mi udhi maber e ngima mabiro kiny. Mano gima Jehova Nyasaye wacho ni ang'eyo ni an gi plan maber kod ng'ato ka ng'ato, an gi chenro maber ne ngima ng'ato ka ng'ato. Koro gima Nyasaye wacho niya chenro maber no ni mondo mi ka ng'ato chako marach to kik otieki kanyo to chopi e chenro maber mar Jehova Nyasaye mangima. We luor mamana, we luor babana, we luor nyathiwa, we luor nyathi matin, we ywak kata ka ni chako hiyo kama chalo nade, we luor. Ing'eyo ni nyalo chako kata gi tich moro matin to nikech Nyasaye nitiere ibiro yudo ka Nyasaye nyalo mi promotion michope rank manok ichako godo. Inyalo chako kata kiluoko ni kata mana ji town midake ting'eyo ni so long as ni geno kuom Nyasaye ni tok ni luoko town manyaka chieng'. Bado gima ng'eyo ing'eyo ni nyalo chako kidoyo ne mana ji, idoyo ne mana ji cham, ipuro ne mana ji, in kinde yud gimoro tidhiri yeurie dala ng'ato tanyise niya mane chaka chaka wuoth pok ogik, wuoth ni mbele kendo giko nitiere mbele. Emomiyo kinyini an aluongi kanyise niya we ywak kuma intiere no, we thagori kuma intiere no. Oganda moko bende nochako gi kanyo, oganda moko bende nokadho kanyo, oganda moko be piny norune gi kanyo to nikech chir mane gin godo kuom Jehova Nyasaye chir no omiyo kuma gintie kawuono gintiere e okang' maber, gichopo kuma geno nitiere, gichopo kuma ji nyiere. Emomiyo biro mondo mi anyisi malong'o niya nyathiwa we luor nikech Nyasaye molamo, Nyasaye molamoni nitiere. Jehova Nyasaye wacho malong'o niya kaka pinyru kelo gik moko kendo dhano nyalo ywak kuma intiere no ng'e malong'o ni piny moketie. Naneno ot moro ka ndiko wacho ni nyathi Nyasaye miluongo ni Esther, nyathi Nyasaye miluongo ni Esther. Ing'e nyathi Nyasaye ni piny chieng' moro norune, chieng' moro piny norune ka en nyathi kich kendo ka en ofan kaka kokonyre malong'o onge okonyore mana e lwet ji ekochiem, okonyore mana kuom jirende ekonyo gimoro mondo mi ocham kaachiel kod nyithinde. Ting'eyo ndiko wacho niya chieng' moro achiel piny noru ka Esther moloso kuomeni ne en queen e piny machielo. Anyise niya chako nyathiwa, chako nyaminwa, chako wadwa, chako osiepna, kik chand pachi kuma iyudori samoro seni, kik chand pachi kuma iyudori sani. We ywak, we regret ni wacho niya anto achalo nade, anto abedo nade, ang'o machuno, anto Nyasaye ng'iya nade, anto kara nanyuolora nade, anto naai paminyino nade. Ing'eyo ni gime kadheno en momiyi teko, en momiyi chir kendo en momiyi geno machielo mar yudo teko mar dhi mbele. Ing'e ni gime kadheno nitiere oganda mang'eny moko mane gikadheno, pek mane gikadheno, chandruok mane gikadheno, ywak gi piwang' mane gikadheno ema nomiyogi teko mar dhi mbele. Emomiyo kuma intiere no mano seche moko en mana daraja mamiyi teko mikadho godo kidhino kamachielo. Nyathi Nyasaye nyisi niya
Sara ochako ka onge nyathi. Sara machi Ibrahim chako family ka gionge nyathi. To gidak aming'a ka gionge nyathi. Odiochieng' masani ndiko wacho niya, mai en ama Nyasaye duogo gwedho ma oganda te yudo gweth koa kuom familia no. Oganda te yudo gweth koa kuom Ibrahim. Ema wacho niya, ing'eyo ne gichaka ka gionge nyathi. Mano ne mana chako. Mano ne mana kuma ne gichako godo. Mano ne mana kaka piny orunegi. Kendo jok ma ne nyalo loso to no ging'eyo ni mano ne chaka. Mano piny orunegi aruo kamano. Kabiro mondo menyisi niya, kaka ne gichako no, ok kaka ne gitieko. Oganda go tieko maka wuono king'iyo family mani ochako. King'iyo family mani ochako. Family ni mar Ibrahim kachiel kod Sara. King'iyo gi malongo to ne gichako ka gin gi lwetgi nono. Gichako ka gionge nyathi. Ing'eyo ni sama oloseni nyaka an bende, nyaka in bende, nyaka ng'at moro machielo iluongo wa te ni wan nyikwa Ibrahim. Ni ane kaka gini lit nyathi Nyasaye. To mang'a mani onge gimoro, mang'a mani pi wang'e chwer, mang'a mani ywak, to ni oganda te kawuono wan nyikwa Ibrahim. Kuom yie, imagine mang'a mani ochako ka ywak, mang'a mani ochako ka ji nyiero. Anyise ni ya chako nyathiwa owe chado pachi. Kuma itie sani, anyise ni ya mano mana kuma piny oketie sani, to gik mabeyo nitiere mbele. Ok mano kende. Ndiko malongo owacho nyaka malongo ni nyathi Nyasaye miluongo ni Hana bende ochako marach ka ji nyiera ka ji gone mana siboi, ka ji wacho weche te manyaka nyieke ma penye wacho ne weche te mane nyalo chwanyo chunye. To nyathi Nyasaye gima ne penye na nokong'eyo ni mai ne mana chako wuoth mar nyieke mar iluongo ni Hana. Mane wachako wuoth. Ne wuoth pok ogik. Ne pod wadhi mbele. Ne pod wawuotho kadhi mbele. To ndiko wacho niya, Hana mwaloso kuomene nokotieko wuoth kaka nochako. Kawuono wan gi nyathi miluongo ni Samuel. Kendo king'iyo e dhood Hana gi dhoot mar Penina, to dhoot mochung' motegno mwanyalo neno odiochieng' ma kawuono en dhoot manochako marach miluongo ni dhood Hana. En dhoot manochako ka geno onge. En dhoot manochako ka ji ywagi ang'e. En dhoot manochako ka ber onge. Emomiyo geno ma kelo ni okinyini ni ka oganda gi nochako marach, koganda gi ochako ka ywak, koganda gi ochako ka chwero pi wang', to ni gitieko maber. Akelo ni geno okinyini mondo anyise niya, chako ok lit nyathi Nyasaye. We thagori ni dwaro ng'iyo kuma somo nitiere mondo mi madhi, nikech okinyini ichopo kiny marach. We thagori ni dwaro deri nang'o, nikech ichopo okinyini ka in marach. We chandori mamana ni dwaro fundo mondo mi dog dalau. Anyise niya, kumi aini ma yo madhi giko maber. Kumi nani aini ot mineno wayoni ma yo madhi giko maber. Kumi neno wayoni ma yo madhi kuma ji chope maber. Koro weweyo odiri sani, weweyo odiri nyathiwa maka teko jiuri ajiwa lama jowo Nyasaye twang'e malongo ni gikone to nyakwogo tiek maber. Ing'eyo ni kata kapok iruti sani ang'eyo nitie oganda ma kata winja e studio ni sani mano sesomo manitiere gi papers gi piny kendo kano osemanyo tich ma seche moko tame. Anyise niya, mano mana chakruok. Mano mana kuma ichako godo. Mano mana kuma wuotho chakore godo. Ing'e nade kuma kipini gike kodi. Ing'e nade kata in achiel kuma kata ma kikini bedo e pi mar area. Ing'e nade kata kiyudo chieng' makiny ni bed gavana nyathi Nyasaye. Emomiyo kapo ni wito geno to kuko ni chopi giko maber. To kapo ni kawa geno no kendi medo bedo matek
imedo rido dendi tanyisi malongo neya odiochieng' makiny wanachopi e gik maber. Daudi miluongo ni wuod Jesse ochako kakwayo mana jamni e thim. Daudi mwang'eyo ochako kama mojalie onge, including family members mar Daudi. Nokong'eyo Daudi ni chalo nade, nikech kaka nochako, nikech kaka nochako wuoth, nikech kaka piny orune, kaka Daudi nochako. Ng'ama nong'eye ne onge, ng'ama ne jalie ne onge. To mano kara ne chako mane wuoth mar Daudi. To gikone ka Daudi tieko wuoth, tanyisi malong'o niya, Daudi ok otieko wuoth ka en e wilderness. Daudi ok otieko wuoth ka entiere thim. Daudi ok otieko wuoth kogore mana gi le thim. Ndiko wacho niya, Daudi tieko wuoth mare ka en ruoth mar piny mar Israel. Ne oganda mane ochako marach. Asiemu ni oganda gi mane ochako marach. To wuotho, to noketo teko, to noketo chir, to noketo mijing'o, to norido kada. Kendo through mano ne gichopo e wuoth maber. An gima chanda niya, kaka ng'ato chako klich, kuma ng'ato chako kod nyathi Nyasaye we chandi, kata mana en molosene kuma chake ok chanda. Gima ng'eyo kendo gima geno ni nitie gima ber mbele, kendo gima ber mbele no ema tiyone matek mondo mi Jehova Nyasaye omiya teko mar mako gino. Tang'eyo ni kaka Jehova Nyasaye molamo owacho malong'o ni en kodwa gi chenro maber. Koro ling'a lama Jehova Nyasaye nyathiwa, mama na lama Jehova Nyasaye, lama nyithindo Jehova Nyasaye. Kata poniya ni nyithindo okwane dala te ok dal yudo tich, lama Jehova Nyasaye, lama Jehova Nyasaye. Ang'eyo ni ema na chakruok odiochieng' makiny dala nok ni chal kaka chalno. Kawa ketore kuom Jehova Nyasaye kendo kwa kawa Jehova Nyasaye ne mwakawa keto mbele, tanyisi malong'o kaka nyathi Jehova Nyasaye ni kawuono en mana chakruok. Gima timore sani an ok chanda, gima timore sani nyathi Nyasaye ok lichna, gima timore sani mano ok mwana nindo. Be gima ng'ato wacho kuoma, ing'eyo ng'ato nyalo nini kichako wuoth ma ng'ato tim chenro motiek mong'adi ni bura mowach malong'o niya, joka ng'ani to ok dhi nyalo, nyathi ng'ani ok dhi nyalo, nyathi ng'ani ok dhi maber. To an anyisi niya, mano ng'ema malong'o niya, dhano ema wacho kamano, dhano ema wacho kamano, dhano ema wacho kamano. To dhano wan wawegi ok wane teko mar dhano, to wane teko mar Jehova Nyasaye. Koro kelo ni geno ka nyisi niya, Mordekai ochako marach ka en jarit mar gate, to tieko ka en ruoth. Esther oyudore ka nyathi kich kokwamo mana chiemo, to kotieko to tieko ka en queen. Anyisi niya, Sara ochako ka onge nyathi, to odiochieng' ma kawuono wan gi kwe Ibrahim kuom yie. Imagine Sara Anna chako ka onge nyathi, to odiochieng' ma kawuono wan gi Samuel mwanyalo konyore godo kwa wacho niya, adieri odini nochako marach to nokotieko kaka nochako. Ok mano kende, Daudi ochako marach, to wangi kawuono waneno ka Daudi ni ene nyaka dhoot ma Yesu wuod Nyasaye owuoke. Koro omiyo nyathi Nyasaye wenenori kaka intiere no, kata in mane kong'o wenenori ka in gima idhi matieko gi madho kong'ono. Ing'eyo Nyasaye nigi chenro mare, kendo nyalo goli mi yudi nyaka ikelo mad Jehova Nyasaye. Dwani mondo maram kod Jehova Nyasaye, nikech ang'eyo ni kuma wantiere ni isewinja, kendo ang'eyo ni geno ni geno man godo ni imbe Jehova Nyasaye osimi geno no. Koro makama ka teko, makama kwa Jehova Nyasaye tela malama ni odi, tan bende alamo ni odi, to gikone to ang'eyo ni Jehova Nyasaye biro timo maber. Nyasaye tugono benda kodu, to Nyasaye tugono ritu nyaka wachak waneri kendo odiochieng' machielo. Walam Jehova Nyasaye. Nyasachwa kendo wuonwa manyalo gik moko duto, chunya ogon yero kamano chunyo dendi. Apaki in Nyasaye maduong' moloyo nyiseche te. Nitiere okenge mang'eny ma nyithindi mok noyudo odiochieng' manyoro. Siepa mangima, nitiere nyithindi moko
ma wanene ndiko mare maler mano chako kageno onge. Nyithindi moko nochako kagen piny, nyithindi moko nochako kayuagore osiepa, to nikech intiere kendo nikech gime chanonwa in ming'eyo kendo dwaro mari ni mondo mwadhi maber. Nyithindigo notieko maber Yesu Nyasaye. Gima ng'eyo ni kata mana wan be wanyalo chako marach, wanyalo chako chien, wanyalo chako gi ywak, wanyalo chako gi ka ji nyierowa, wanyalo chako ka ji goyo siboi. To gima ng'eyo malong'o ni Nyasaye mantiere ok watieki kama. Kamae ok watieki nikech ichanonwa gigo maber. Koro miwa miya teko, miwa miya nyalo, miwa miya geno, miwa mondo miwang'wa oyombi gik ma kawuono to ane odiochieng' makiny mapok wachopo Nyasaye mangima. Ka nitie baba moro maywak mageno noserumo ne odiochieng' ma kawuono makoneno kuma intiere to nowacho ni adieri owinjore mondo mi otho, owinjore mondo mi onege kata mana nyithinde te, owinjore mondo mi odhi odere. Yie mondo mi miye genono ni en mana kawuono kendo odiochieng' makiny nitiere geno, nitiere nyiero kendo nitie gwero kamano. Duong' odong' ne polo malo studio ni mar Kala Nyasaye mangima mak nago ritna nyako gada matiyo ka nikech giyie mondo mi kokadho kuom studio ni to nyithindo yude geno. Mak na gi amaka kendo studio ni iriti gi rembino mane chwer Kalvari. Duoge pakoro ni polo malo kaachiel kod wuodi Jack ma bende wayudre godo ka Nyasaye mangima en bende make ka nitiere geno mapod udwaro kuomi yie mondo mi itemne maber. Nyasaye mangima ka nitiere kuma pod wadwari kaka an bende yie mondo mi itimnwa maber. Duong' kaachiel kod pak odong' ne polo malo sani kendo manyaka chieng' e nying Kristo ma Jawar. Amen. Amen. Mane loso kodi ne njayalo Pastor Fediolo ma kanisa mar Moroni Central sani atiyo e piny mar Ahero East Kano. Nyasaye mondo mi obed kodi, Nyasaye mondo mi oriti nyaka wachak wanere odiochieng' machielo. Namba na en 0724981208 0724981208. Ni wan gi jath Nyasaye Jack Elder Jack Oriwo ma e kanisa mar Ragen. Nyasaye tumoro timnu ng'wono kendo ritu nyaka wachak wanero odiochieng' machielo e nying Ruoth Yesu. Amen. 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 Erokamano. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Bedo kod odiochieng' marabora e sikunde ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa.
I've fallen and I can't giddy up. Komuch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde magitimogie, to gin tuke magi mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School. Chenro mar Bang School chakore saa 10:30 ma midhiambo nyaka saa 11 ma midhiambo, kama inene katun mamori, ipuonjori weche mathoth, ibedo kod mor gi nyiero motimo Cathedral. Kik bai, Bang School, chenro manigi mor lilo ne nyithindo duto. Kala TV, machiegni pacho ma e odwa. I've fallen and I can't giddy up. Agwora en adiera mwawacho en ni chutho e okang' machal kama ji duto mani neno chakre kwachako chenro mar okinyi ne wan kod owetewa jawadwa Obong'o mano osekelwa leson to gi owetewa mamoko ma okelwa samon masani. Nyaka sani warwako kwagonu erokamano na diera Nyasaye oseyie mondo wachop ka. Warwako wan kod kiche madhi mbele mar Amazing Discoveries manie bwo Migosi District. Joyalo miwinjo kagi duto kata mineno kagi te ne gin amazing kende magidoke. Nyasaye oyie mondo bed kod welo e bwo district Pastor Samuel Osika kaachiel kod jatelo ma jakom kiche jakwath Andrew Momanyi ka jakwath maduong' Elda Eliud Mbogo. Warwako uduto e kiche mar Nyasaye. Feel free, feel most welcome. Mawuoyo kodu ni en jayalo Eliakim Okeyo Juma. Nyasaye mondo gwedhu, Nyasaye mondo ritu ka udonjo e chenro mar kiche ka ubiro kendo uneno kod wang'u kendo uwinjo gi itu gigo ma Nyasaye olosonu e odiochieng' ma kawuono ni. Erokamano, Nyasaye bed kodu. Walem. Baba mosiepwa, erokamano. Iyie mondo iluongwa ni nyithindi. Wabiro ka mondo wanyis ji na diera geno nyalo rumo ka waneno kaka wachako. Kata kamano ratego geno ni chakimedowa nikech kwa neno jogo manochako ka piny ng'iyo kagima gichako marach. Ta diera gikogi nobedo maber. Mano miyo wachir kod geno ratiro ni kata wan ma wan kawuono
nyalo bedo ni wachako marach, to kata kamano gikowa iting'e lweti. Bed kodwa ka dwachi timore mana kuom api kigwedho studio ni gi leadership mare duto te e nying Ruoth Yesu ma Jawar. Amen. Komuoch to wan kode duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde mag timogie, to gin tuke mage mabiro. Mano emomiyo wan ka e chenro mar chal pewe. Tudri kodwa wuok tich nyaka tich abich saa 11 mar midhiambo nyaka saa 12 mar midhiambo, kama wanyisi motimore e pewe duto mana e Kala TV. Tok bedo kod odiochieng' marabora e sikunde, ka iduogo pacho, yud thuolo mar kweyo pachi kendo bedo gi mor e chenro mar Bang School.